bende en gino marach? No chanje dago ng'eyo ni no chanje the normal chanjo. Ma nyathi madhi skul matiende ni seche moko ene kinde 9 kod higni 14 matiende nyalo bedo chanjo mar measles rubella ne, kata kamano mago bende manyalo bedo penjo moko maringo e pach jonyuol seche moko chanjo nyathi diriyo e thuolo makoro nyich chanje ni. Gimomiyo wamak lwet nyathi en mondo kik chanje kendo. Nikech ka sama dhi chanjo nyathi to moko ng'eng'iyo lwete ni kata wacho ni no chanja to lwete ok omak or gino ok bedo marked, nyiso ni poko chanje. Koro tek sana mondo mi nyathi oyud chanjo diriyo e period mane watimo campaign ni. Ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng' aneno kochwalo penjo mopogore opogore kae. Ong'isa kae ni greetings Joyce, ong'isa ni penjna wendo penjogi. Mokwongo, ang'o momiyo nyaka janyuol ket signature eka nyathi chanj to chanjo moko to nichiwo achiwa? Mar ariyo, ang'o momiyo nyithindo moko react to moko ok react to the vaccine to en achiel? Kuom ranyisi, an nyithinda ariyo no chanj, maja higni 2.5 o react to maja higni 7 ok o react. Mar adek, ong'isa kae ni owinjo okaw thuolo mane mondo nyathi o react, should it be immediately? Ong'isa kae ni mogik, to ponono ni nyathi overreact, owinjo janyuol kawo okenge mage to gin ranyisi mage maka janyuol oneno to winjo chich. Sirikal ni ong'iyo gi gik michiwo gi pesa maka waneno gik manono to nyaka wabuoge. Aluwo twak kanu moja inako mago penjo Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Penjo mokwongo, ang'o miyo janyuol nyaka ket sei kata signature mokwongo eka koro chanj nyathine to chanjo mamoko go tichiwo achiwa? Okay, ingeni sama nyathi ni oko, nyathi en ng'ama poko chopo iga ongedi, poko chopo higni 18. Higni 18. Koro nitiere gimomiluongo ni consent. So consent ni parent nyaka chiw consent. Bingeni banda kore makelo chich. Parent nyaka chiw consent ni nyathina mani oko kucho chonde. Sana school, lakini wacho weche mag school. Koro school biro kwayo parent ni nyathini matie school kani wachanje. Wami ichiw permission mondo mi ochanje or not. Ka intiere gi nyathini e ot to ibro penji nikech ok obi chanjo gi thuon. Ok obolero ni gima biro timo kendo kaka oda time kendo ber mare kaeto be wanyalo chanjo nyathini tibo wacho ni yes. Koro the mane consent ma kata mane odi kata oko kata kanisa nyakwa kwayi mondo mi otime.